kaunti ma Homa Bay manono kaka sekta no timo ahinya e kinde machielo mar okumba mar thieth mar SHA oketie nyong'ong'. Achiel kachiel watudore kod jafwambo marwa Ali Abich mondo mi waler e wuodhi ma sani. Ali Abich, ka intiere Homa Bay, inyalo nyisowa ni to komiti mar thieth no osetimo ang'o gang'o nyaka ne gichop Homa Bay okinyi? Dire ne komiti mar od bura mang'iyo weche mag thieth ne otimo limbe kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo pod gidhi nyime kod timo limbe margi ka chutho to giwuothe moko kuom ute mag thieth ma okuma mar thieth mar SHA ne ochungo tijegi kalore kod weche mag mibadhi ma bende osebedo ka kelo weche mapek e pacho kaendi, kotenore kod mibadhi ma SHA wacho ni osiptende mopogore obed mag sirikal kaachiel kod mag ji giwegi osebedo ka ineno e osiptende mopogore ka kaunti ma Homa Bay kaendi. Bende ne waneno ka nitiere osiptende mathoth ahinya mag ji giwegi kaachiel kod ariyo mag sirikal mane okumba mar thieth mar SHA ne ochungo e chenro mag tijegi kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne okwako chenro kata kit kaka ne jotend osiptende go ne ochwalo claims kata omenda go monego bed ni koro ne osiptende go yudo bang' ka gisethiedho jotuo e osiptende mag go. Milton, okinyi ma kawuono komiti no ma bende otele kod jakome ma bende en jaod bura maseme James Nikal ne omolo moko kuom ute thieth ariyo mag ji giwegi ma bende nitiere Rachunyo South Sub County kaendi, ka achiel kuom gi oting'o osiptal mar Matata Nursing Home ma bende nitiere boma niendi ma Oyugis, kama ne gibedo achiel kachiel kod tend osiptal no endo kaachiel kod winjo ni to pek mane manitiere kalure kod chudo ma okuma mar thieth osebedo ka timo osiptal no endo. Milton, mane owuok osiptal no en ni tend osiptal mar Matata wacho ni kuom dweche adek sani pok gibedo ka giyudo chudo ma onego bed ni imiyogi kowuok kuom okumba mar thieth mar SHA, kendo giwacho ni gisebedo ka ginono kata gitimo limbe e ofise go eko mar neno ni to en midhiro mane manitiere, kata kamano nyaka sani giwacho ni pok giyudo chudo monego bed ni giyudo, kendo oserocho mokalo chenro mag tije osiptal no endo, ka komiti niendi bende ne oketo gi kipenjo mathoth mokalo kalore kod wach mane owuok ndalo kama chien kaendi kalure gi kaka osiptal osebedo ka tiyo, ka giwacho ni osiptal mane ochungi ne ok en Matata Nursing Home, to en osiptal machielo ma bende ne owe tiyo higa mar 2015 ka osiptal mar Matata Nursing Home to sani dhi nyime kod tijene. Kata kamano kuom dweche adek sani pok giyudo chudo ka wuok kuom okumba mar thieth mar SHA ma bende giwacho ni osebedo ka rocho mokalo chenro mag thieth e osiptal mar ji giwegi neko. Milton, kama antiere osiptal mar Rachunyo Sub County Hospital ma en achiel kuom osiptende kata ute mag thieth mag sirikal e kaunti ma Homa Bay kandi, ma okumba mar thieth mar SHA ne ochungo e chenro mag SHA kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne ogo tach osiptal ma kawuono wantie mar Rachunyo South Sub County Hospital ma bende en osiptal maduong' mantiere ka bura ma Kasipul kaendi, ma jopiny mathoth mokalo osebedo ka yudo e chenro magi mag thieth mapile ka pile. Kopogore kod osiptal niendi bende osiptal mar Rachunyo East mantiere Mula kocha bende juma mokalo juma mokalo ne waneno ka okumba mar thieth mar SHA ne ochungo chenro ma kamano kalore kod mibadhi ma giwacho ni ne okwako yore mag thieth osiptal no endo. Gi sani osiptal kaendi, Milton, en ni komiti no endo sani ko nono dhi nyime kod twak achiel kachiel kod jotend osiptal niendi kaachiel kod chief officer kata ofisa maduong' e weche mag thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay kaendi, Dr. Kevin Osuri, ma duoko penjo kalore kod okang' mane okumba mar thieth mar SHA ne okawo mar chungo chenro magi kaendi kalore kod mibadhi ma giwacho ni okwako yore kaka ne osiptal niendi oyudo omenda. Kendo Milton, anyalo wacho ni nyaka ne okumba mar thieth mar SHA chung chenro magi osiptal mar Rachunyo Sub County Hospital kaendi, jopiny mawuok alwora niendi osebedo kod pek mokalo mar yudo chenro mag thieth, kendo nonro mwatimo kelo king'iyo wards ma jotuo bede en kwand jotuo manitiere osiptende thin mokalo kendo nok mokalo, nikech ok ginyal yudo chenro mag thieth kalure gi kaka ne okumba mar thieth mar SHA ne ochungo yore gi kaendi ka ginono mibadhi ma giwacho ni ne okwako yore mag chudo manotim e osiptal ma Rachunyo Sub County Hospital kaendi, kendo en achiel kuom gigo ma komiti no nono mar ng'e ni to en kit mibadhi mane manobedo to ang'o manyalo tim mar duogo chenro mag thieth e osiptal niendi mondo mi jotuo mani kod midhiero mopogore opogore mani kod okumba mar thieth mar SHA oyud thieth kaendi moko chun gi ni gilaw thieth kaka sani ko timore ka ng'iyo referral hospital ma Homa Bay kocha
SHA iyudo ka nitiere jotuo mathoth mokalo manitie wards kalure gi ni kanyo sama koro osiptal mar piny owacho maginyalo yude yore mag thieth kiweyo ma Rachunyo East kandi Rachunyo South ka kod mano mar Rachunyo East masani koro okuma mar thieth mar SHA ok tiye nyaka ne duolno endo kaw okang' mar chungo chendo gi te kalure kod mibadhi masani koro ginono e osiptende go eko. Milton ka komiti nendo wuok kae to gibiro dhi achiel kachiel nyaka Nyandiwa dispensary ma bende nitiere ka chud bura ma Kasipul kaendi kinyalo paro en od thieth ma Nyandiwa no endo osebedo ka kelo weche mathoth ahinya to yore mag mbui ka wachne owuok ni ne okuma mar thieth mar SHA ne ochulo $20,000 osiptal kata kamano ne giduogo gichiwo ler ni $20,000 mano ochulno endo ne ochul e Nyandiwa level 4 manitiere ka chud bura ma Suba South. Koro komiti no endo bro then ng'iyo ni to osiptal ma Nyandiwa dispensary mantiere Kasipul kaendi be otiyo to ang'o gini ma onego bed ni sirikand kaunti kete tim mondo mi osiptal no endo odhi nyime kod chenro mag tich. Ka kamano to wabro ng'iyo ni to bang' ka gisetieko luore osiptende gi eki to komiti no biro golo twak kod jofwamb weche mar ng'iyo ni to gin weche mage magiwuogo ka ang'o monego bed ni itimo mane yore mag thieth odok e wang'e ahinya to osiptende mane ochungi e thieth mar SHA kaluwore kod mibadhi masani koro e okuma mar thieth no Milton.